and again and again. Jatend piny Kenya William Ruto dwaro mondo pinje mag Afrika omi thuolo ariyo mag bedo jokanyo mongirore duol marango weche arita kwe e riwruog piny mangima mano UN. Ruto wacho ni pinje mag Afrika nigi ji bilion 1.2, gino manyiso ni giromo bedo kod jokanyo mongirore e riwruogno. Chris Owino nigi ler mar wachni. Kuom thuolo mar ariyo e bwo dwe achiel, jatend piny Dr. William Ruto odiro apilo e wang pinje mag Jo Wagunda e wi mano ma owacho ni en jaro pinje meka dongore to moloyo pinje mag Afrika. But Africa, a continent of 1.2 billion people and a GDP of close to $2 trillion, finds itself disadvantaged by the current configuration of the UN Security Council, a configuration that was established 80 years ago. E twak mare mane oyudo puoch mogundho kowuok kuom jotelo mane oyuoro romo mar pinje mag Afrika mar goyo mbaka e wi yore makedo gi lokruok e kudho mar kor lwasi e piny mar Afrika ma milambo. Ruto oramo ni kinde oromo mar miyo pinje mag Afrika thuolo ariyo e kuku mar riwruok mar piny mangima marango chenro mag arita kwe UN Security Council. We have said Africa must have, at the minimum, 2 permanent seats at the Security Council. Kuku mar UN Security Council marango arita kwe ni kod jokanyo 15, jokanyo mongirore 5 kod jokanyo 10 e yor kojolo. Jokanyo mongirore gin pinje mag Amerika e yor kojolo. Jokanyo mongirore gin pinje mag Amerika, Uingereza, China, Russia, France. To lero ni onge kaka pinje mag Afrika man kod ji mohewo bilion 1.2 nyalo bet maonge kod jokanyo mongirore e UN Security Council. It is therefore time to reform the UN Security Council and change it from an exclusive club of 5 permanent members to a more representative global council that works for the interests of the whole world. UN Security Council en achiel kuom migepe 6 mag riwruok mar piny mangima kendo ne ochuoge tok lweny mar ariyo mar piny mangima higa mar 1945. Tije maduong' en nyayo kwe e piny mangima, puodho jokanyo manyien e riwruok mar od bura mar piny mangima, puodho chenro mar tero jolweny e piny moro amora, kaachiel kod chiwo kum ne piny modhi ataro kod chike. E dwe mar 4 higani, Ruto ne ok opando ich wang' mare e okang' mar ting'o jotend pinje mag Afrika e bas achiel kaka jopuonjre mag skunde mag sekondar e kinde mag idhi e nyasi e pinje Jo Wagunda. Ne owacho ni mano en achaya ne pinje mag Afrika, kaluwore ni jotend pinje mag Afrika bende iyiero mana kod jopiny kaka jotend pinje mag Jo Wagunda. Jatend piny dwaro ni od bura mag pinje mag Afrika otim lokruok ne chike mage mar neno ni pinje mag Afrika ochung' ne chenro duto mag dongruok kar manyo kony mar omenda kowuok e pinje mosedongore. Tuko na rasilimali nyingi ya green energy, tuko na hydro, tuko na geothermal, tuko na wind, tuko na solar energy ambayo inaweza kuchangia katika safari ya green revolution, green manufacturing, green industrialization. Chris Owino, Ramogi TV.